Nonyakoram gajwangero kamano kumedo kete Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Jopiny mawuok West Karachuonyo, kaunti ma Homa Bay, koro nyalo yudo fungruok bang' sirkal mamalo chako kendo gedo mar apaya mawuok Kanyadhial nyaka Kadel. Apaya mong'ere ni Ojijo Otedo Road, mabor mare romo kilomita 40. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga no ochopo marango chal mar chendo no mawacho ni koro dhi kelo yot ne jopiny bang' sirkal mamalo yie mar winjo kwayo margi kendo ochako gedo mare. Matimore ka riwruok mar governors bende okone sirkal Homa Bay osego kenge mag dongruok motelo ne nyasi mar romo mar tend loch gwenge kata motis ni devolution conference madhi timore e kaunti no higani dwe mar 8. Ali Abich negiler. Apaya mawuok Kanyadhial to donjo pala kendo luoro machuo nyaka senta ma Kadel-Karachuonyo mabor mare romo kilomita 40 osebedo marach kendo kelo pek ne johala kaachiel kod jowuoth matiyo gi apaya no. Kuonde mathoth e apaya no sani koro chot mok nyalo wore ka weg nyamburko bende neno matek kinde ma gitiyo gi apaya ni. Masani koro chot gi e chiro madhok mit mano miyo jopiny loso lalo ka gitiyo kod yiende mondo mi okonygi e yore mag wuoth. Jopiny ma West Karachuonyo ka moting'o johala kaachiel kod jolupo ywago pek ma gisebedo ka gineno kalure korach mar apaya no. Wan gi tabu e yo ma Kadel nyaka Kanyadhial. Koro yo enemi loko kode en mwagogo ohala nikech kaka wan kae kaka West Karachuonyo ward wan gi BJs mang'eny, wan gi ot kacha mang'eny, wan puro alot, wapuro nyanya mondo mi olos yo ma West Karachuonyo wan bende wabed gi yo ma jowa nyalo lokogo, ma jowa nyalo timogo timbe te. Wan gi chandruok mang'eny ka wadhi osiptal yorewa mag ohala gigewa ne kethore wang'ayo. Koro sani wang'eni wadhi dhi maber. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane otimo limbe apaya no kaachiel kod tich mar wuon orak ma koro biro gero apaya no wacho ni gisebedo ka gitimo tudruok margi gi jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome mar kaso piny owacho mondo oduok kontrak e apaya no mondo migedo mare odhi nyime ka ok ni gedo mar apaya no koro biro dhi nyime bang' ka wuon orak ma biro gero apaya no donjo kanyo kod gigene mag tich. Wasebedo kwaloso gi minister marwa mar ndara Minister Chirchir manye waloso gi contractor bende to kendo contractor no singo ni kawuono Monday obro chako tich miluongo ni maintenance ahead of works tiende ni loso ndara mondo bed no nyalo kalore kapod irito mondo lamogo. Koro wabiro ka mondo wanegi wang'wa ni contractor ni be oikore to waneno kosekelo tingni ka, osekelo loche ka, osekelo gimoro amora midwaro kae. Koro gima wadwaro no owuog e ndara oko mondo chak loso ndara. Ka ber to kata kawuono kata kiny tingni gi onego bedok e ndara. Ne okoni jopiny matiyo gi apaya no oseneno matek nikech rach mare kane okoni migawo mar omenda e pachoka bende osekelo tenge omenda moromo mibiro tigo e gedo mar apaya no. Go lam kobiro mos kwadhi nyaka tum. To wagoero kamano nikech minister wa mar pesa be no keto pesa mondo mi pesa oyudre mar ndara ni ma contractor ni en ng'ama osemi pesa moro monyalo chakogo tich. Koro wakwayo gavana ni ka contractor ni nyalo payo no en gogo secondary, gogo primary, ng'owu maduogo dhok mit. Moro kendo no chako loso kalo kajo chief donjo kokoto jak duogo tuch dhok mit. Wa appreciate kabisa kendo wakwayo ni contractor ni ong'i yore go eko nikech dhok mit ok kalre kabisa. Ma timore ka riwruok mar governors e pachoka opoyo kenge mag dongruok mosego e kaunti ni ma otelo ne romo makelo kanyakla counties duto romo ma ochan ni biro tim e kaunti ni e kind tarik 12 dwe mar 8 higani nyaka tarik 15 mar dwe no. On the devolution conference 2025, the planning of the devolution conference 2025 is at an advanced stage. To this end, infrastructural improvement is ongoing in Homa Bay County, and the chief guests for the 3 days have confirmed participation to be held in Homa Bay County from the 12th of August to the 15th of August 2025. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Amen mapek ma otedre hekar jot mar Governor ma Trans Nzoia George Natembea